Nairobi. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni tend Kenya kwanza biro neno ni onywand ji duto e golo paro mar tayo piny Kenya ka osingo mar kawo pacho ganda kinde ka kinde. Kani olose kinde twak kod county coordinators mag UDA mawuok e counties duto ma pacho ka e boma ma Nairobi, Gachagua kwayo jotelo go bende mondo osik ka kawo pach jotelo mamoko mag duond burano mawuok e gwenge mar neno ni duond burano odongore kendo bedo motegno. Gachagua medo ni kata obedo ni tend Kenya kwanza timo matek mar keto e tim chenro mage, gibiro neno bende ni telo makare obedo e kuonde duto magiteloe. Gachagua medo ni chik oyieni duond buche duto pacho ka mar sero ganda duto maonge luoro. The journey to reconstruct the economy of this country has begun in earnest. It is not easy. I said in Kasarani, they said I'm mischievous. Of what we inherited, that is the truth. And we'll never tire about saying the truth. But the president and his cabinet have come up with very pragmatic interventions. Munajua, I want to ask you and request you to fungulia watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, ODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50+1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Jatend piny William Ruto